kony maduong' donge. Sana no karingo Jeff nitiere gi wach moro mana ila chak mana kodi bang'e aparo ni ada gima moko donge. Nadwa duoko Beli no wuoyo kuom entitlement gi selfishness. Koro imagine your parent do bedo selfish kodi nikech nitie jonyuol ma selfish gingudi gi kuom nyuol. Iyudo janyuol wacho ni anya nyuolo nyithindo ariyo to gin gi uwezo mar nyuolo even 10 kids. Imagine you are the third born and your parents say that odhi nyuolo nyithindo ariyo. You will be here talking about the selfishness. No. That one should give you a point that ochuno nyaki duok ne janyuol ni erokamano. Even not even paying for you fees or anything kuom keli e piny kae. Mano bwana tieko kodi. Koro adwa chako gi Silas ni wacho you talked about Martin willingness ma nyathi onego bedo that should be a willing for a child to help dad or mom. That one should first tell you that if you talk about willingness chak gi janyuol nikech muma Proverbs 22:16 wacho ni janyuol ema nigi jukumu mar puonjo nyathi e yo makare. Koro kineno nyathi obagoyo mano ati you should be willing ati selos willing akoro nego bedan ma mo konyo janyuol mano nyathi moko puonje yo makare ka nyathi opuonje yo makare should know that once I'm getting some money janyuol na onega kon janyuol na matin kata nyithindo at least not enjoying life and your family is struggling back at home. Erokamano Beli bende here duoko aneno ko otiek kodi milenga. Okay, ana jalo duoko ni ande mondo mi janyuol onyuolwa nyithindo gin gweth. Kono first of all, I'm a blessing to them kaka muma owacho. Kono if onego gi treat as the blessing that I am. Nyaka gi provide gi everything ma adwaro kaka nyathigi. Secondly, selfishness was in this context.